wi Brian iseneno tipo moro mar KCC ponono ni kokete lwet ji giwegi neno mana cyber cafe akane hotel mane wachna doche kamano ingini kalure gi pend chike mantie wan gi legislation moro miluongo ni Privatization Act. In fact wan nyaka gi authority miluongo ni Privatization Authority. Matene ni kambi mora mar sirkal inyalo kete the hands of a private individual. Kendo in the same breath wan gi gimiluongo ni nationalization. There's a legislation on nationalization. Matene ni kata mana private farms inyalo loki mabed kembe mi bedo control gi Kenya. Achiel kuom kembe ma waseneno ko ka was a private farm to kendo koro sani en public and National Bank of Kenya. Kata Kenya Commercial Bank. Kenya Commercial Bank was initially fully government owned, but it is now a private entity. But National Bank was previously a private entity. Koro aneno ka ntie gigo ma foster the national heritage of Kenya. Kendo king'iyo petition ma ochwal gi chama mar ODM, ibo fwenyo ni achiel kuom gik ma giwacho kanyo en ni ntie gik moko onego bed ni imulo kata ntie gik moko onego bed ni itima privatization kaka idwaro. For example, the Kenyatta International Conference Center and how iconic it is to the heritage of this country. Achiel kuom gik ma gidwaro privatize in the new KCC. Kendo new KCC ni ose survive kendo it has taken so much public interest, and I think it is the only company ma deal gi chak mar sirkal. Nikech ng'eny gi gin it is an institution run by private individuals. To daher mondo anyis jowinjowa gi joneno ni case mochwal gi jo ODM no poko ng'ad fully. But gimotim en ni kidhi ga court ti wacho ni adwa challenge this action, to oyieni dhi e court mondo wach ni kapok court owinja kata kapok court owinjo gima nyawadwa bo wacho, wadwa ni stop this function nikech kodhi mbele to kata case makelo e court ni bo beda ka gima en walo. Matene iluongo ni conservatory order. So whenever you bring a petition in court, you can ask for conservatory order mondo gima idhi fulo serikal doho mondo kik tim. To kawang'iyo kaka ne President Ruto dwa implement watch privatization, and in fact probably that is why en gima nyalo dhi mbele kendo doho nyalo thiche oko, en mana wach good governance gi public participation. Kendo daher mondo akon jowinjowa gi joneno ni public participation ok en option. Nikech serikal no ki bete position mar president ok iti gi pesa ni kendo ok iti gi mano kodu ondike tich pesa bende jopinye mamiyi osuru. Gimoro amora masani president